presidential system ni opogo tij executive gi tij National Assembly kata tij parliament kaito chako opogo bende gi tij judiciary. Mae momiyo ineno ni jotend migepe ok yier kowuok e bunge. Sama wan koda gi parliamentary system to tiende jotend migepe ni yiero kowuok e bunge. To mae tiende ni pure executive system ne miyo executive bedo gi pogruok gi National Assembly kata gi parliament. Matini ka parliament dwaro yudo kata dwaro goyo kogno to jotend committees kata chairman mag committees mag bunge mag departmental committees ka gin ema gidhi gi penjo waziri kata gidhi gi penjo minister kata gindiko barua ka gidwaro clarification kose migi koka gibiro giwacho ne wabunge. Makmana ni king'iyo from 2013 nyaka sani yiero ariyo mosebedo godo. Kamoro ntiere kata wabunge gincha neno ni ntiere ng'ikruok kata duoko magiyudo koa kuom jotend committees gi. Ok giyud duoko mowinjore nekech ido ka samoro gichalo joma gidwa ni giwuo e law ministries gi to gionge gi thochgi kata gionge ler nekech yudo ka mbunge ema oyier mondo mi obed chairman mar committee machalo kamae e od bura. To en owuon okoti e ministry kata migao machalo kamae. Koro yudo ka samoro kata thuolo kende ma mondo mi ginwang' godo duoko mag penjogi mipenjogi kawo thuolo malach. To bende ka koro idwa penjo odwa bedo interrogated kata wabunge mamoko gidwa penje to penjo gi dhoge moko iwinjo kosiko ni we adogi kata chak miya jumbe ariyo adogi kata kaduog gi penjo. Koro paro mantiere ka ma jatend piny ni godo en ni mondo mi duoko madwarore e penjo mantiere od bura chiw mapiyo piyo nekech ing'eni kipenjo waziri kobiro ka